giduto notim ataro mach kama pacho ka wan giler nyakorom ga juang otieno makawuono e chendo ni maro imore ka bende wakawo pat jopiny ng'eny gi ywak ni SHA podo ok tiyo makare ka jotuo medo bedo kod midhiero e kuondego mag thieth. Wami lere chendo maro imore kaka pile aroko pachi e lai mar ote machuok 2 3 auchiel nono ka bende wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui ma kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thuond weche. Mine abich otho e dag mula ma osenyore e gweng' Malumba, Rarieda, kaunti ma Siaya. En jumbe ariyo ka osiptende giwegi e gwenge ong'anyo tiyo gi okumba mar SHA ka ripod Auditor General bende osiemo mindni mag pesa e chenro makamano. And so on behalf of the staff, I apologize. Barbara Wachira and David Mauti Kiarago were arrested by the Nairobi County Enforcement Officers. Apisas ariyo mag sirikand kaunti ma Nairobi osemaki kuom puko taka e log tich mar Kenya Power. So with the right leaders in charge, with the right coaches, with the right mentality and the right mindset and the right work ethic, we can get this team to greater heights. Mane en achiel kuom kocha mag Manchester United, Benny McCarthy, okawo tich ayanga kaka kocha mar Harambee Stars bang' keto koke e orak mar higni ariyo. Machiegni nyakorom ga juang jaloko marwa en Belinda Phillips nyinga Lydia. Okay, wachao kod midhiero motimore kaunti ma Siaya odhiambo makawuono kama mine gi nyidendi auchiel ma jokony mula otho e dag mula Malumba mantie North Ramba location e sub county mar Rarieda, Siaya County. Yangore ni mine auchiel go noriko dhi nyime gi kunya mula e bur mula no matut mare romo futa 15. Masira mar sienyruok mar burno nojuko gi kendo oikogi. Komanda mar obila ma Siaya Sera Koki yango ni ringre auchiel go ne ogole burno bang' jopiny chopo mara temo resogi. Ringre gi otere kar kano ringre mane osiptal mabondo jaduong' Malumba Caroline Ogingo olero matut ewi masirano achiel kachiel nyakorom ga juang. Koro gimotimore ni obwoga nono lakini ji otho mon abich ng'ama odong' to onge modong' e bwo bur to onge ma ogol gi giduto. Gini otimore gimoro saa 11:30. Koro jogi ni nodonji bugo na winjo ni nyocha rach osega kwergi ni mondo ki gidonj kanyo to ne gidonj. Koro kaka ne gidonj ne kaka buro ipo. Ambe ka donjo ta yudo kosegol gi oko. Mond Ramba loka kocha to gi nyako moro kanido ta en migogo. En site mano wawe ma mono foma kendgi mar kunyayara. Onge wuono. En puoth ng'ato mane gidonje ni gi kunyayara. Ringre abich gi osegol gi tero gi bon. En mana na wacho ni bugo kata kitiyo tiseyudo kaka moro wuon puodho sekwiri ni kanyo rach iwe dhiye to ber mondo iwe kik mondo idonje to mineno gi wang'i. Musaya ni masira makamano kamachielo Auditor General mapacho kawa yango ni omenda maing'ado jo Kenya maina tamala 2.5 mar chulo nengo mar SHA. Ichwale agulu moro manonro mare otimo mudho kendo kong'ere maler. Omenda no donjo e agulu no kaka yor chulo nengo mar mbui manyasani mar SHA mabende nengo mar nyiewe kod yore mag nyiewe okelo penjo mathoth. Penjo go nyiedhore e report Auditor General mag 2023-2024 mayango ni mbui mar SHA no nyiew e nengo mar siling bilion 104.8 ka omenda go ne onge kata e budget wapacho kae. Podno mar janon buge omenda mag sirikal kata Auditor General Dr. Nancy Gathungu mar hiko omenda 2023-2024 yango mathoth ewi nonro mar kaka nonyiew masind mbui manyasani ma itiyo godo e okumba manyien mar thieth mar SHA, nonro ma onyuolo penjo mathoth. E ripod no oyangore ni masind mbui manyasani ma SHA tiyogo ne omonyo omenda makori lach moyo siling bilion 104.8. Kata kamano Auditor General lero ni omenda go ne onge ei budget mora kendo ne oko puodhgi. Ler en ni nyiew mar masinde go no tim kokale chenro machiel kachiel ma sirikal timo. Auditor General yango ni ne odhi ataro gi dwaro mar katiba namba 53/7 mata okakunjore bed ni itawo nyiew mag sirikal. Ka opogore gi mano, nyiew mar mbui mar SHA no time yo ma okolure gi piem mar orak kendo ne odhi ataro gi dwaro mar chik namba 227 mar katiba. Report Auditor General lero ni nengo mar mbui mar SHA ichulo gi jokanyo mondikore SHA ma moro ka moro chulo 2.5 dwe ka dwe
Unde thieth chula tamala bich ka chudo makamago timore higni 10. Omenda go bende yangore ni dhi agulu moro manonro mare okoyangi. E thuolo mar higni 10 go, buino dhi mwonyo moho siling bil 111. Manyiso ni medruok dhi bedo mar siling bil 7 kachop giko mar chudo. Manyiso ni jo Kenya dhi bedo kachulo nengo mwandu magionge godo kod adieri kendo ler bende okomigi. Report no bende onyuolo penjo ewi kaka winjore chwal masinde kata mbui go osiptende duto mag serikal ne mar onge ler mora mora ewi kwan duto mag osiptende go. Bende nitiere omenda mar siling bilion 7 mane oketi tenge ne tiego jochiw thieth mondo mi obed gi ng'eyo ewi chenro makamano. Kata kamano, onge ler ma ochiw ni to gin tiegruok machalo nade ma owinjore chiw to ichiwogi e yo mane. Magi timore ka koro yangore ni kata serikal onge nyalo mar loko teknolojia no kaluwore gi ridruok mar winjruok mano kete koke gi weg chenro makamano. Juma mar 2 mar ng'anyo mar ute thieth mag ji giwegi e chiwo thieth ne jotuo matiyo gi okumba mar SHA. Jotuo ywak ni nyaka ute thieth mag piny owacho thieth kod okumba mar SHA koro pek. Mabire kinde mabende riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers osingo kausei mar jopiny tich adek mondo migiriemb telo mar SHA. Kaka Judith Omoni leronwa, jokanyo mag riwruogno pod nie ng'anyo ma osekawo ndalo 15 bang' SHA remiyogi teko mar puodho jotuo mag thiedho. Debe manyogo kod jatend piny kachiel kod gavana ma Nairobi ewi wach mar ni okumba mar thieth manyien mar SHA tiyo ogwe mabor kod moko kuom jotuo ma otwak kod ramo gi TV odiochieng' ma kawuono. Magi gin jotuo ma watwak goe kaunti ma Mombasa. Mujiandikishe kwa SHA, itatusaidia kupatia huduma zaidi. Hakuna kitu inafanya, tuache kudanganywa, hii yote ni uongo. Sisi wa Kenya si wajinga hivyo, tuache kudanganywa. Ukweli wa mambo ni kuwa SHA haifanyi. Pesa ya SHA, Ruto atuambie, President Ruto atuambie pesa inaenda wapi. So, hospitali ya government sasa uende Coast General, uende akina Joho, uende hizi zote zenye ziko hapa area hizi zote. Hakuna yenye ukiingia tu naambia nenda kalipe. Unamwambia niko na SHA, anakuambia hiyo kitu haifanyi. So wewe nenda ukalipe. Phyllis Kalume achiel kuom jotuo mane watwak go koni kopogore kod yedhe mag gayo muomruok mar remo e leche mag del ma onyiewo kowuok ofuko. Jaode bende olimo od thieth mar piny owacho. Kata kamano yath kod omenda mar neno laktar gichulo kowuok ofuko kata bang' chulo okumba mar thieth mar SHA kuom higa achiel mangima. I'm on drugs which no hospital offers me, so I buy. Although I've been paying even NHIF. I have evidence. Madawa tumelipa. Kuona daktari consultation tumelipa. Yuko M-Pesa messages. So he's cheating Kenyans. So shida iko wapi? Tusiambiwe ukora. Me, I'm tired. Kama kuna mwizi ashikwe afungwe, tujue. Kaka jopiny, bende gidhier ni report mar nonro mane otim kod komiti mane rango mwandu mag NHIF odhi kure, kendo gidwaro mondo milero wuogi ewi kaka omenda mane nie bengi mar NHIF ne otigo. Ma biro kaluwore kod ng'anyo mar ute thieth mag ji giwegi e chiwo thieth ne jotuo mag SHA kaluwore gi gope mag NHIF ma piny owacho dagi chulogi kata bang' dar kowuok okumba mar NHIF. When NHIF was being discontinued, Kenyans were not told what was wrong with it. Because that's very important. Those of us may have been a member of NHIF from 1974. So I believe there are records, there are accounts for NHIF. We have not been told what happened to those accounts, where that money is. E kinde ma magi timore, bende riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers tich adek bago ng'anyo mar tipo mar choko sei mar jopiny kendo chwalo gi e od bura mondo mi riemb jotelo mag okumba mar thieth kama oting'o jakom kod jatatije mar okumba no. We are going to be collecting signatures outside the Ministry of Health and outside the Social Health Authority offices, and the signatures we'll be collecting, we will be petitioning the National Assembly and the Senate to censure these officials and their facilitators and recommend their removal from office. In level 2 and level 3, we actually the clinicians who are there. So it means as long as the clinic officers are not empaneled, then you deny Kenyans their right to access health. Jokanyo mariwruogni pod ni e ng'anyo kuom ndalo 15 koro bang' SHA remiyogi teko mar puodho jotuo magithiedho. Judith Omondi, Ramogi TV. Toke kinde tend kaunti wa Migori kod jotend riwruok mag jochiw thieth e kaunti wa Migori matemo tieko ng'anyo mar jochiw thieth e kaunti no
ochopo odiechieng' mar adek rumo ma onge winjruok. Mabire kinde mabende thoth jotuo wuok e osiptende mag piny owacho kadhi manyo thieth osiptende mag ji giwegi. Jafwambo marwa Joe Juma leronwa. E kar sa 12 ma midhiambo ne walimo osiptalno maduong' ma Migori mar level 4 mar ng'iyo ka chenro mag thieth koro dhi nyime e kinde bende ng'anyno ma jochiw thieth koro chopo odiechieng' mar adek. Kar sa 12 ma midhiambo en seche ma bende wede kaachiel kod osiepe onego bed ni kodonjo osiptende mar ng'iyo jotuo. Kata kamano gima ne waneno ne en ataro. Kar mondo wede kaachiel kod osiepe donj mondo ne jotuo giwegi emoriko ne wuok osiptalno maduong' ma Migori level 4 kadhi manyo thieth komachielo. Mae biro nikech ng'anyo ma jochiw thieth mar kaunti ma Migori madwaro mondo koro dwachgi adek ma oting'o miyogi okumba mar thieth maber, medo ndiko jochiw thieth mamoko kaachiel kod ting'o gi malo e ngas mar tich koro ketie tim kod piny wacho mag kaunti ma Migori. We had 3 issues where the number 1 was promotion and redesignation of the staffs. Number 2 was to how the county government was going to handle the shortage of staffs we are facing now. And number 3 was to have comprehensive insurance cover. Mana jotuo matuo kabisa mapod ne odong' e kar thieth maduong' ni ma Migori ka imiyogi thieth kod moko jochiw thieth sanja mayudore e kar thieth ni. Ng'anyo ma jochiw thieth ni mane chak tarik 1 dwe mar adek mar higani osekelo pek ne jotuo ma bende manyo thieth e osiptendego mag piny owacho. Thieth malong'o bedo mana ka daktari embo yude ratiche kaka daktari. Agombo ni kata ka en gima inyalo losi to lose yo moro mapiyo kabisa kendo lose yo moro maber manyalo konyo daktari. Jotuo nitiere osiptal kendo yudo ka moko nyalo yudo thieth malong'o nikech mugomo mar daktari. Magi biro kino bende buche mathoth mar temo kelo winjruok e kind piny owacho ma kaunti ma Migori kod ten jochiw thieth e kaunti ma Migori pok onyuolo lemo. Odiechieng' ma kawuono ten kaunti ma Migori ka otelnegi kod jatend migawo mar thieth Caleb Opondi kod jotend riwruok ma jochiw thieth e kaunti ma Migori ne obedo kod bura kuom seche adek. Kata kamano winjruok ne otamore. We also had a series of meetings and as we end today, we've not reached a consensus with the administration. So there are some issues that the Public Service Board are going to consult among themselves, as we also going to consult our members. Jagoro marwuok no ma jochiw thieth ma ong'ere kaka clinical officers Maureen Maramba ne waneten kaunti ma Migori pok ochopo dwaro magi. That the county government of Migori will find amicable solution to this stalemate. Up to date, there is no item which we can say has been fully implemented. Maramba wacho ne gik moko adek ma gidwarogi gin mago magisewuoyo kod ten kaunti ma Migori kuom kinde malach. Kata kamano pok oketgi e tim. Jotend riwruok ma jochiw thieth e kaunti ma Migori wacho ni ng'anyo margi koro pod dhi nyime nyaka chieng' koro piny owacho ma kaunti ma Migori chop dwaro magi. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Caleb Opondi wacho ni gisetemo go okang' e twak margi ka bende gintie kod adieri ni kinde machiegni gidhi chopo winjruok. Odiechieng' ma kin ten kaunti ma Migori kod jotend riwruok ni ma jochiw thieth koro pod dhi nyime kod twak margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Apisas mag thieth ma wuok Nairobi olimo gwenge mag South Mugirango manono chal mar gwengego matuo magalagala nyomochie. Ji moko 20 ochwal e osiptal ka nitiere kod ranyisi mar tuono ka jagore migawo mar thieth bende igeno kono kiny. Cynthia Onyango nitiere kod ler mathoth. Jumbe adek bang' muoch mar tuo magalagala mapok oyangi, dhano moyo 20 manyien oseringo osiptal bang' bedo kod ranyisi mar tuono kaka lipot mar jochiw thieth mar gwenge makono yango. Adendini en achiel kuom jogo ma tuono nyororo teke mag dende bang' bedo kod del ma ochwakore, diewo remo, bedo kod wich bar kachiel kod ich kach ma en moko kuom ranyisi mang'eny ma jotuogo nyiso. Watu wapya ambayo wamekuwa na virusi ya hii ugonjwa au outbreak ya hii ugonjwa. Kwa hivyo tunaendelea kusunguka kuanzia vile tulijua hii ugonjwa umeanza kusidi. Nyathini ma jahigni 3 mani kod min gi od thieth bende tuono nyoro kod ranyisi machal kod jotuo mamoko.
John Obara ma jahigni 60 ma kawuono en odiechienge mar adek bedo osiptandni ichiwo ne thieth ka bende imede pi mondo kony reso ngimane kendo miye teko kata matin. Wakati mziba kama hii imetokea, uangalifu mapema, kuangalia magonjwa kama vile imeenda. Sasa imefika mahali standard iko so high, sasa ugonjwa imezidi sasa. E odiechieng' ma kawuono, apisas mawuok e bad migawo mar thieth koriwore kod jowetegi mawuok e kaunti ma Kisii ne olimo kuonde mag tumo pi manitiere e gwenge ma Amarandu. I'm happy to report that we are also joined by an advanced team from the National Ministry of Health. They're also assessing the situation on the ground. Ka e kama jodak oyudo e thuolo mar lero moko kuom midhiero magikaloe ne sirikal. Tumeenda hosi, tumetibiwa kitu akijulikani ni nini, na tumerudi bado sisi wagonjwa. Vile madaktari walisema eti walitoa samples, sasa hiyo kesho vile walituambia kesho watakuja na hizo samples alafu watuelezee kinyinyi. Odiochieng' makiny, jagoro mongirore e migawo mar thieth Mary Mudhoni geno mar chopo e gwenge ma Nyarigiro, Amarando kaachiel kod Nyabigege mar nono chal mar wach. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ogai mar obila Douglas Kanja kod nyawadgi mar ofwamb kich Amin Mohamed okone komiti mar od bura mochung' ne arita kwe ni maromo ji adek osemaki. Ariyo oseyawnegi bura ka 11 moting'o jatend migawo mar alwora e kaunti ma Nairobi Geoffrey Mosiria ipedho kod obila ewi wach mar puko taka e log tich mar Kenya Power mantiere e ot mar Stima Plaza juma mokalo. Jafwambo mar Walter Nyambaga ne ni e komiti no kendo miyo mathoth moting'o penjo manothung'o gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. The Inspector General. Nyim komiti od bura mochung' ne arita kwe ka ema oto bedo malit ni ogai mar obila Douglas Kanja, jatend ofwamb kich Amin Mohamed to kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ewi wach taka mane opuki log tich mar kambi keyo teko stima e Kenya Power mani Stima Plaza Nairobi. Good morning, Chair. Good morning, honorable members. Bang' komiti kundo Kanja kod penjo mago kenge mosekaw kod lipot mar nonro ewi puko taka e Kanja olenge ne Amin Mohamed mane olero ni maromo ji adek osemaki to ji mamoko ariyo oseyawnegi buch ketho. Whether the National Police Service was notified of the incident that occurred at the Stima Plaza and the specific action taken to investigate the dumping of the garbage. I immediately directed the Director of Criminal Investigation, the DCI, to promptly initiate investigations with the objective of prosecuting any individual found culpable of any offenses related to the matter. Amin okonegi manyo ji mamoko 11 moting'o apisa maduong' e migawo mar alwora e kaunti ma Nairobi Geoffrey Mosiria e kinde ma Johnson Sakaja bende olero ne komiti no ni tend kaunti ma Nairobi osemako ji ariyo kendo nonro pod dhi nyime. We shall, Honorable Chair, expand the scope of our investigations, and we are hoping to interrogate by today Geoffrey Mosiera, who is the Chief Officer Environment, John Malawi, the Director Environment, Tyrus Njoroge, the Chief Officer Revenue Administration. Sakaja kod Kanja okonegi kwayo ng'wono kendo kuong'o tim makoch mar puko taka kanyo. Kata kamano okoni te Nairobi ni ok ochoro ng'ato e kata obedo ni nitie ywaruok e kind KPLC to kod Tent City Hall. The dumping incident at Kenya Power headquarters was completely uncouth. It was wrong. It was something not sanctioned, Chairman. It is something that the government does not do. And so on behalf of the staff, I apologize to the people of Kenya, to the people of Nairobi. What happened on that day is barbaric, is unacceptable, it is criminal, to say the least. And that should never ever happen again in our country. E wigi madekel puko take log tich mar KPLC, Sakaja yango nigi bandho kambi teko stima mar KPLC pesa maromo bilion 4.9 mapok gichulo, to kambi teko stima no bende okonigi bandho kaunti ma Nairobi bilion 1.9. Wi kaka PLC tiyo kod agoko, jatend ofwamb kich Amin Mohamed bende oywak e nyim komiti no ni kambi mar keyo teko stima KPLC ne oseloro negi stima log tich mar ofwamb kich ma Kiambu Road. I personally went to Kenya Power and I told the MD and the team there, we are both government. I feel you owe me more than I owe you. You can't just come and switch off lights. Sometimes, last Honorable Chair, I remember
KPLC switched off power from DCI headquarters with all our guns and with all our firearms. Kamiti mar od bura mochung'ne weche mag arita kwe osoko wang' kambi teko stima mondo wetiyo kod tok moruodho chwalo tije mage. Kamitino okone kambi teko siono manyore moko mag kod ngadho mamuol mar chwalo tijgi. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Lero mar od bura, Nairobi. Jokanya duond bura mar ODM e kaunti ma Kilifi dwaro mondo mi ogai mar ODM Raila Odinga o dir piny owacho mondo mi oketie tim paro mane ogolo report NADCO kapok ging'ado mar tiyo kanyakla. Magi ne giwacho romo mane gibago gi Raila Odinga madhi nyime kod timo limbe kaunti mopogore opogore mar somo pach jokanyo mag duond burano motelo ne okang' mar siasa ma odwa kawo. Jojaoko ne giler. Bang' bago romo gi tend ODM e kaunti ma Mombasa, ogai mar duond burano migosi Raila Odinga ne oyuoro e kaunti ma Kilifi, kuma bende ne orome gi tend duond burano mar sumo pachgi. E romono, achiel kuom gigo magidwani Raila odhir matek en neno ni piny owacho keto e tim lipot mar NADCO magikoni kide kelo fongruok e pacho ka koponi okete e tim. Kelo lokruok e duol mar IEBC, duoko chien ngima masane ong'awre ne oganda mathoth ka achiel kod chuogo agucho muom ne MCAs mar timo dongruok e moko kuom gigo manie lipodno. NADCO reports na maneno mengine yote kama chama wakati tulikuwa tukipigania kwa Azimio kwamba tumempa ruhusa baba aendelee nayo. Sisi kama Kilifi County na naunga mkono wale wengine ambao tayari ashashauriana nao kwamba aendelee, kwa sababu Kenya hii ni yetu sote pamoja, na hatuwezi kusema hata tukikaa kando ikiharibika bado tutalaumiwa tu. Kwa afadhali turekebishe tukiwa hapo ndani. Mimi nimetoka hapa na wakanipatia mimi kibali ili niweze kuzungumza na watu wengine. Sio tu upande ile nyingine ya serikali, hata wenzetu wengine ambao kwenye upinzani kama Azimio. Nebende gikoni tend ODM monego ket maino e tego duond burano e kor gwenge mar neno ni gibedo kod kwan mathoth mag jogo ombulu kochopo yiero mar higa 2027. Pande ya ugatuzi, shida hii ni kwamba pesa haiji ya kutosha hapa chini ya kufanya kazi sawa sawa. Vilevile wamesema ati mambo ya miundo msingi vilevile haendeshi sawa sawa. Mambo ya hii ujenzi ya masoko, hata hii affordable housing vilevile kuna changamoto. Kwa hivyo yale yote wanataka waone kama vile inavyofanyika. Lakini muhimu zaidi wamesema wanataka chama chetu cha ODM imarishwe. Moko kuom gigo mabende gidwani Raila olusie matut en yore mag bero uchumi mapacho ka, bero sekta mar thieth, kaachiel kod piny owacho keto e tim moko kuom chenro mag loch mag kor gwenge mabiro miyo omenda ichwalo e yo makare ne tend counties. Uchumi wananchi wanaumia. Hali ya maisha, gharama maisha imepanda, ushuru iko juu, kupani matibabu, mambo ya SHA bado haijafanya kazi sawa sawa. Sisi ndio wanachama, ndio viongozi tuliochaguliwa hapa na ODM, na yeye kama kiongozi wetu sidhani atatutia kwa shimo, na tumesema yeye endelee, na sisi bado tuko kwa ODM, si unajua. George Aoko, Ramogi TV. Daka empire koda chiel nyakoro mga juang bang sadek maroti eno chendo eno imore ero kamano kumkete Ramogi TV neno ka Mandela Oniala wacho kanyo ni entie kodwa chendo kara kamano tiyo mos ne juwede kod osiepe moito jogegi wacho ni sirikal oseduore mang'eny kara ng'eny jowa wacho ni baba Raila odonjie ni sirikal no dhi lilo baba maratari mano pacho Oniala eno bende ote kanyo moor gi kauli Bernard kantie kaunti ya Migori wacho ni warito wach mogiko ya kuom baba e wach mar SHA. Ano bende ote maro chieng'o mwa kantiere Kisumu wacho ni giwuode Jeremiah Sabato kaito wacho kanyo ni drugs mane onge ne odhi ma okao ochulo kende wadhi adhia mo SHA biro tiyo maber wacho ni ento SHA chal kagima dhi kode makare. Jakom Gideon Midega Nyakwa Dorka Wodogango wacho ni wach machandruok omiyo koro mine tho malit buru kunyamula wacho ni Nyasaye mondo mi jogo moyudo lit makamano. Neno bende ote mara Aluoch Jakiranda wacho ni tuoche magalagala
wuok to sani to koro doctors gi nurses bende go moshabe onge piny ochomo kure. Owacho ni oganda osewito geno chuth. Eno bende ote kanyo mar Isdori Komolo Jakaboch owacho ni entiere Ndhiwa sub county weche mag thieth. Owacho ni bagni kendo owacho ni gituomore. Owacho ni koro kelo luoro ahinya ne oganda. Eno bende kanyo ote moor kanyo gi James wacho ni entie kodwa chenro ma Wasonko Mikae kelo kaneni kachain bende wacho ni bende entie kodwa. Wacho ni anyuola mo to joga gi ruoth mondo ogi wayo matin maino imore kikidhi mabor. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakuorom gajuang chenro en oimore wadhi mbele. Duol mochung' ne rango achiel mar oganda NCIC oseo mana njal jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua kuom nyiso kitelo mobam kendo kelo pogruok e kind oganda jo Kenya. E ote mare ne Gachagua, jakom duol mar NCIC Dr. Samuel Kobia ochiwo ranyisi ma dwe mar 2 higani e kanisa mar AIPCN Tubetwe Kiongo Igembe North kama ne odiro e weche moko mane kelo pogruok e kind oganda jo Ameru. Wacho ni Gachagua nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto ni kod chenro mar golo oko apisi ogai mar doho Martha Koome nikech oya e alwora mar God Kenya. Kobe wacho ni magi gin weche makelo thuye e kind oganda. Wacho ni Gachagua bende nogolo siem ne jatend piny Kenya
ni kik tim limbe kaunti ma Meru pononi kome ogole apisi. Kobi wacho ni jatend piny en ranyisi mar achiel mar oganda omiyo bayo weche ma kamago kelo akweda mag dhoudi e pacho kae. NCIC onyiso Gachagua ni obed motang' gi weche maya e dhoge. Doma malo dagi weyo thuolo gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu kod Rambun e kinde ma orito winjo appeal mano ochwalo ka okwedo kum mar twech jela higni 12 mano miye nikech mibadhi. Jang'ad bura Lucy Njuguna wacho ni Waititu ok ochopo neno ma oromo manyalo miyo we thuolo kod Rambun. Do kata kamano ochiwo chik mondo mi appeal mane Waititu tere doho winji mapiyo mondo mi ochiw ng'eto e kinde mowinjore. Waititu nomako bura e doho kod dwaro mondo mi owe thuolo kod Rambun kowacho ni en kod midhiero mathoth kama oting'o del malit. Kata kamano doho kone ni jela ma pacho ka ni kod chenro makare mag thieth. It is my considered view that the analysis of the evidence and the conclusions to be drawn on facts which were raised by the applicants should be matters that can only be determined during the hearing of the substantive appeal and not at this point. This court can confirm that the diary of the court can accommodate the hearing of the appeals in under 2 months from now, meaning that the appellants would not have served a substantial part of the sentences. Having considered all the above, it is my finding that the applicants have not met the conditions for grant of bail pending appeal. The applications are hereby dismissed. The appeal shall be heard on priority basis, given that the applicants herein are in custody. Jiburani kod rem bang' kanyocha ochiel gi asere e lweny manyocha omuoch e gweng' ma Kiango mantie tong' mar kaunti ma Kisii kod Transmara. Lweny no nyocha omuoch odhiambo mar chieng' tich abich kendo weyo ka puothe niang' wang' ka jamni buora bende okwal. Jochiw arita kwe mawuok e gwenge ma Kisii kod Kilgoris nobago romo mayango gigo makelo pogruok. Obila mag GSU bende dhi nyime gi chiwo arita e gwenge ma kono matemo gayo lweny machielo manyalo muoch seche ma joma noyudo hinyruok timonegi thieth e osiptal maduong' ma Kisii. 8-9 p.m. we received 5 victims, all male, of middle age, from Kiango, that's Kisii side, Transmara clashes. They came in with various injuries. Out of the 5, one was critically injured with an arrow lodged in the neck. 2 are already in theater. The other 2 will also be operated in the course of today. However, luckily they are stable. All of them with arrows lodged in various parts of the body. Unravel the cause for these incidents and those who are the culprits, particularly the people who are being involved in the stealing of those cattle. But the most important bit is that we maintain peace so that we can be able to get to the bottom of this. Tumeishi kwa amani kwa muda mrefu sana, na wakati kama kuna shida imetokea mahali, viongozi ama sisi wananchi wenyewe jaribu kusuluhisha. Ogai mar obila Douglas Kanja wacho ni kwan mar ringre ma oseyudi Tondonyang' kama nyocha kweth moro ma Ethiopia omonje ji osechopo 3 bang' ringre moro achiel nyoyudi. E kinde mano ochopo e nyim od bura mar ochung'ne arita, Kanja wacho ni kuom ringre 3 moseyudi, ringre achiel oseyange kama moko 2 to pok oyange. Omedo ni sirikand Kenya tiyo machiegni gi sirikand Ethiopia mar yango kama joma olal nitiere kaachiel kod bero chenro mag kelo kwe kind oganda ma odak Tondonyang'. The issues happening in Tondonyang'. So far, we have recovered 3 bodies in Tondonyang'. 3 bodies. The investigations are still ongoing.
we are operating very well between our administrators and the administrators on the other side, on the Ethiopian side, and that is how we had been able to recover the 3 bodies. So the investigation is still ongoing, so that we can be able to get to know about the real numbers actually that are involved in that. But so far, what we have is 3 bodies. 1 have already been identified, 2 not yet identified. But the investigations continues. Jolony mag tuoche mag wang' koro jiwo jonyuol mondo mi obed katero nyithindgi e pim mar wang' kaber to dichiel e higa mar gayo tuoche makidek makogi. Magi nowachi nyasi manobagi chani e od bura Mashangamwe kata kar chung od bura Mashangamwe Mombasa, kamane kambi mar Focus kachiel kod Lounge Center ne otayo chenro mar chiwo thieth maonge chudo ne jodak ma alworano. Segogo bende jotenda piny owacho ne ojiwo jopiny mondo mi omed ndikore e chenro mag chiwo thieth mar SHA. Hagilaro ni midhiero mantiere sani biro mana rumo. Your child will be in school and the child is not doing well. He wants to read but he can't read on the board. So you castigate your child, you threaten him, you're not saying you'll stay at home or something like that. But poor fellow cannot see, so it is recommended at least once a year take your child for a checkup, and normally checkup for a child is free. Ilikuwa nasumbuliwa na macho, ilikuwa inaniwasha, ilikuwa inaniuma, lakini nashukuru kwa upande wa Focus nimetibiwa, nimepewa miwani, nimepewa ndawa. Sasa hii nimetibiwa na nimekuwa referred kwenda kufanya operation ambayo ningekuwa natoa pesa mfukoni ningegharimika sana. The way we have seen the crowd which has come out, tumeonelea maybe we might have to do it after every 6 months because the community is more demanding. Wakoyo machiela noka Ken Msafi wacho ni entie gidagi Nyasumba gimor gichendo Ayany Ben Bella ntie Nyandembra kwa Bwae, Sifino Tiwa Mwalimu Bora ntie Sindo Suba, Kaito Mike Mbaga ntie kod Wakoya Isinya. Owino William erokamana nyako Mkitomo TV karo demo KE wacho ni entie New York City azin Kisumu. Haya, erokamana hinya. Ronald Yamboja Ndhewa bende wacho ni entie kodwa karakamana wacho kanyo ne gin gi Grace Dennis giduto gintie koda karakamana wacho ni familia mag mine ma wito ngima ego hemogo ne gimos kendo kwa na gihocho makende. Faith Mzomo kantie Malindi mwana mwalimu wacho ni ang'oma ne rach gi NHIF to koro ere ber kadhano ok nyal yudo thieth to sirikal omoko ne SHA to tiyo to ganda to ok yud thieth makare. Rokamana Nyafith Odosh Jantos Nyakwara Mary wacho ni entie Nyali Mombasa. Julius Ouma ntie kod wacho ni mosa hinya na jogo ma owito ngimagi. Atis Ouko neni kachain bende kata wakili Ani Nyoremo wacho ni entie Ruai wacho ni jogo mane kao si sai ma signature kata marji wechego mag SHA wacho ni kikwe oko wacho ni gini choni koro nyaka jindikre andika nikech singo ni obro tiyo. John Waweru Ouma wacho ni entiere kodwa ka entie Kaloki Beach Sindo woro kama Kenyo Chomo. Kaito Victor Marsiaya neni kacho ni entie Karapul. Ndege Comedian wacho ni entie Suna West. Kaito Jojo Chieng wacho ni akondani en bene James John Ochieng bene wacho kanyo ni en Jimmy Nyakwardayo entie Got Kojera wayo matin maeno imore kikidhi mabor. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pibo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Lwedo chweyo. Koro sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wi. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda iluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kanya odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Mago mag tuke Benny McCarthy okawa Yanga ting' mar bedo kocha mar Harambee Stars bang' keto koke orak mar higni 2 e nyasi mano bag gi riwruok matayo tuke adhula pachoka FKF. McCarthy kao kar mane en kocha machon Engin Firat mano ogwe tawo higa mokalo. Kocha no ma en jahigni 47 kendo wuok e piny mar Afrika milambo biro tawo Harambee Stars e tukgi mokwongo e kindi gi tim mar Gambia e tuke mag manyo otiko tuke mag pinje duto. Kenya bende timo ikruok mar bago tuke mag CHAN higani kaachiel gi tuke mag pinje Afrika 2027. Vasily Manosaki biro bedo jalup kocha ka Joseph Moneb biro tawo jogol. The names that you see and just the potential that this Kenyan national team have, and you look at other national teams, how well they're doing with half the talent that is here in Kenya. So with the right leaders in charge, with the right coaches, with the right mentality and the right mindset and the right work ethic, we can get this team to greater heights. And I heard a question earlier about the women's team might be the first team, Kenyan team, to represent the country in the World Cup. I think it will be both teams, the women and the men.
Club mar Tusker FC no wito thuolo mar hidho nyake thuolo mokwongo e chung' mar timbe lig maduong' mar adhula pacho ka. Tusker nowuok amodhi nono gi nono gi club mar Bandari FC. E lap mar Gusii Stadium, club mar Shabana nochungo loch mar dweche 3 mar Kakamega Homeboys bang' loyo Homeboys gonde 4-1. Loch mar Shabana ochwalo gi nyake thuolo mar 6 e chung' mar timbe points 3-3 maromre gi Kakamega Homeboys. Bang' tugo mar Mashemeji Derby e kind FC Leopards gi Gor Mahia tore. Gor Mahia pod omako thuolo mar 3 gi points 3-6, points maromre gi KCB mantiere thuolo mar 4. Club mar Bidco United gi Nairobi City Stars yulo e thuolo mar 12 17 gi 18 kaluore. Odiechieng' makiny club mar Kenya Police biro rakore gi FC Leopards e lap mar Kenyatta Stadium Machakos. Anajua style of play yao Francis Baraza. Brian Michira Migiro! Ni M10! Timbarany mar Daystar Falcon no dhi nyime gi tugo maber e lig maduong' mar handball kiny mar Wakeni bang' loyo tim mar Bungoma National Poly gonde 35 kuom 26 lap ma Nyayo Stadium. Bungoma Poly no chako tugo maber, kata kamano Falcon no loko tugo kendo oyudo loch mar gonde 17 kuom 11 kapok jotugo dhi e yweyo. Bang' jotugo wuok e yweyo, Falcon no dhi nyime gi yudo gonde ka gikone ne giyudo loch margi mar gonde 35 kuom 26. E tuke mamoko tim mar Inspired no lo tim mar Young City gonde 36 kuom 27 e kinde mane tim mar Citizens mawuok Kimilili no ng'ielo ne tim mar Thika bang' rem chopo e lap ma Nyayo. Tuke mag FA Cup tielo mar quarter finals ibiro bagi tarik 29 dwe mar adek ka jaloch mokalo Manchester United no dhi choko gi club mar Fulham e round mar 6 otieno manyoro.